2013 ne nitiere weche mane wacho ma ji odhi nyaka Supreme Court. Mane demokrasia. Demokrasia en ya ng'at moyombi to nigi to oyom neno dhi e doho. Chwal ng'ur mari e doho. To kata in ng'at moyombo tidao tini kwalo wego agogi. Winjo. Kese jibigo agogi to ng'ato to poko hil. 2022 difference mar Raila gi Ruto nena di 200,000 kende. Teneni kano wile mana matin ni to Raila ne bedo ker. Sache midonje telo kikigo kori ni oyieri. Kes ng'at mani yombo cha embe en gi a big following. Raila had almost 7.9 million, isn't it? Ruto had around 8%. Lessons mage ma walan from there. Gibiro gimosore. Iwinjo. Sari wan gi waluongo ni broad based government. Mana matiyo Kenya. 2017. But the same thing. Uhuru gi Raila. Nitiere gwandruok and so forth. Wadhi ma Maraga, the led Supreme Court mar Maraga. On nullify mo adhi e rerun. Majo the then NASA notamore participate. Ma oyiero Uhuru kendo. Dhano nomosore 2018 March. Winjo. Lessons magi moalan kuom all these historical moments. En ni kaka wasewacho ni namba achiel, jok moket kanyono watiune uru jopiny. King'eni ni you are conflicted kaka Osido nosewacho. King'iyo the Integrity Act, once you declare that you are conflicted, there's conflict of interest, you down your tools. Okinyal timo. Owuonde ni in a board, ting'eni in gi kambi moro ma peny mida chiwo contract. Once ni declare ni sector mar loso barabara ni an gi kambi. Okanyal tayo chenro ni tiwuo. Iwuok tiwe jok moko dhi nyime gi chenro. Iwinjo. So mane gimo wacho ni we have to learn these lessons. Kara seche mwatimo this selection panel KIBC. Achiel kuomi, one of the gik mone ubeni wakiwa, and this has happened twice. Mane dhano wigi wil. Inyalo paro ka 4 commissioners no resign. Manoting'o Rose Nakombe again. They resigned 4 of them. Kapok magi obiro ma 2022. Then jang'wen kendo the Cherera Fobo same thing. Ka jomoko nitiere Bomas to gin gi dhi Serena. Paro maduong' manyalo biro kanyo en niya. Ere gima nyalo miyo jang'wen wuog Bomas to dhi kumachielo. Tachiel kuom gi jalup jakom ma wach ni gima timore kuchocha ok wayie godo. To ere gima nyalo miyo ji adek dong' Bomas to gidhi nyime magi declare results. To ka dhi mbele, ere gima nyalo timo mondo gigi kik timre. Wacho mane penjo maduong' mantiere kar kato riwruok makedo ne ratiro mag oganda kata civil society gin gi ting' mane e gigi duto, nikech wacho ni kae kama oganda mathoth bedo gi penjo ni ang'o giwuoga mana tok ka yiero osedhi ataro, wawinjo ng'anyo, press briefing kagi kaka magintiere. Civil society nigi ting' mane kar kae mabende yabedo ka in machiegni godo Osido? Clever, civil society nigi ting' kendo